oche moro jaraida cha nikech utimo wala ni marketplace ka bendo chule gimoro matin sama kao taxi mag app gibe mag app gi mag Uber gi this your teach berka benefits ma employer Mario mi dalof prabich kore udalof prangwen gabich koro msachi odok piny chik mikelo gi dwani mondo duoke pesa moko matin ofuki nade number chiel awuye wach meal allowance ogol 48,000 oter 60,000 mano miyo yot bedo kori kaka jatich mar ariyo non cash benefit minyami kar tich en ga up to a maximum of 36,000 ochore to 60,000 alof prauchiel e higa then nitiere gratuity ko chuli gratuity jomiyo tich matiyo higni adek contract nitiere 240,000 ma ko chuli sama tijino rumo to solo ok charge osuru ochore malo to 360,000 so mano miyo yot ne jatich mar adek ema wuo miloni significant economic presence tax mondo kambi moa oko ochula tamala auchiel mar ohala moloso kanyo to ka in japacho ka tichul 1.5% mano ema idwani mondo tim ka odo chuli 2% kija oko to ng'ama ne oko kucho pod nyalo dhi kawo 4% modong'cha modhi go oko kuro mani gima timre sani koro pesa monego kaw ka ng'ato dhi kawo oko kucho nikech nitiere standard no international best practice ng'ata mani e jurisdiction mar OECD ni nyalo dhi to kawo pesa koro yudo ni kambi moro tiyo ka to loso pesa ka to tax monego chul ka ng'at moro mane UK ko kata America ema dhi kawe nitiere kaka kawe kor lwase kanyero mayot koro mondo mi wawewe na fuok ma ng'ato dhi benefit go oko nikech chike ma otenre go ala gintie moko mobedo manage internationally wa din fuogno mondo taxes ko odong Kenya ka machielo en minimum top up tax ma en 15% ma ema na wacho ni ok ber ka in gi kambi ka to ichulo 10% mar taxes kuom ohala miyudo kiloso 100,000 tidhi riwo ariyo adek tiduogo ichulo 10%. Koro chik ni idwano ride ma kambi mora matiye Kenya ka must pay a minimum of 15% of tax on profit moloso. Tiende ni mane miluongo ni gitimo gimiluongo ni base erosion. Base erosion tiende ni idiyo kamonego bed ni ichulo go osuru mondo dog piny. Koro wadwa limit base erosion ni. Mano be is an international language and that is an international standard matiyo kamora mora mondo mi kembe ahinya multinationals mawuok oko owe inyowa to gitimo ohala pacho ka gimbe gichul their fair share of tax and mano ok bi riembo ohala ma oko 15% profit magiloso profit magiloso tieni nyalo uso kata billion 200 to atamalo 15 mar ohalano to bendo kete nikech mat en chik ma geto kembe ma oko turnover mari mondo mi gini o apply en 100 billion Kenya shillings tieni nyaka beni EU ohala meloso Kenya ka oingo billion 100 then kotimre kamano to then at least 15% of tax of profit no nyaka beni madong Kenya ka nitiere allowable deductions machalo SHIF gi affordable housing gi kata post retirement medical fund post retirement medical fund 15,000 oyeni mondo mi obed deducted tieni kane se retire higni 60 in kor yonge tich to idwaro insurance tigolo 15,000 mar insurance mari mano oyeni as a liable deduction sama ng'inyo tax mari kaka omolo to yeni golo mano shift sama chulo shift cha en an liable deduction ing'ade kapoko uchaji osuru kaka entie sani ikungi chaji osuru kokeneno ne duoke koro inyi moloyo mano koro yie kaito nitiere asa wacho pension ma 240,000 to 360 contribution kato kata ka ndue kadue ne 20,000 ma is liable koro chore to 30,000 nitiere gimoro na affordable housing relief ma osebedo ka watiyogo
sani chik no loki housing levy is now on a liable deduction. Tiende nango. Tiende ni ka yudo msachi to affordable housing nitiere ye. Ikuongo ng'ado affordable housing kato koki charge usuru. Okay. To chien kacha ne ikuongi charge usuru kato koki duoko ni mo matini relief mar affordable housing. Koro sani nkecho lok chik tu mondo kete kaka liable deduction. Koro onge tiende bedo gi affordable housing relief ni. Koro bedo ing'ade oko. Kech koro onge tiende. Correct. Kato nitie moro ni withholding tax. Mose bedo ka kelo chandruok ahinya. Kitimo ohala gi sirkal. Kinyo ndalo monego bene itimo ichiwo withholding tax ni. Koro withholding tax ni bende kitimo ohala gi sirkal, especially kata marketplace ne natamala beach koda tamalo 0.5%. Nono beach. Ka in ng'ama oko tatamala beach. Ka in ja Kenya ka 0.5%. Mondo mi sirkal ong'e jomo timo go ohala, mondo mi ka in ja ohala matindo titimo ohala gi sirkal to bedo mayot mondo sirkal ong'e ni maendi ong'ad e rate makama. So mano bende nitie. To machielo bende ni chik ne wacho ni bang' seche 24 yes ise chiwo report mar excise levy cha. Yes. Sani koro tere tarik 5 dwe manyien. Tieni koro omed thuolo mondo mi weche mag solo suru obedo maturo japiny. Omi amendment madio jawala. Omi amendment en amendment maber. Kato nitiere ng'ama kamoro isetiyo in jahigni 45 kata 60. Ngima ni rach. Tiko ni kore dwa retire. Sani kiwuok to kiyieni mondo ikaw pension contribution ni ma ok charge usuru. Sani chik ne wacho ni because of bad health kata ni tuo to kata kisetiyo ise solo higni 20 pension scheme mari oyieni kaw pension ni ma ok charge usuru mora. So mano bende en position maber. Aya, asa wacho mana mabeyo nitie moro be marach. Yes. Infrastructure bond. Oketne tax mar 5% on interest income mi an. Tieni ka ikele idonje imiyo ikaw pesa ni ikete infrastructure bond. Awach ni nen kata 1,100. Te losa lufu ni moro apar. Atamala beach idhi kaw mano bedo usuru mar sirkal. Mane makoro medie. Ma kamoro be ninya wach ni mano bet nyalo mono jowa moko mondo ket pesa gi e infrastructure ka. But aparo ni 5% ok ng'enyruok. So aparo ni is a balance of can you work with that. So aparo ni itemo koda nena. Itemo koda ne ka bendo nyalo donjo makare. Machielo en tax expenditure. Nitiere mwandu moko ma ainyalo wacho ni en taxable, en exempt kata en zero rated. Te nitie gimo king'iewo tiko ni en chulo VAT 16%. Nitie moro king'iewo en 0%. VAT nitie but en 0%. Nitie moro exempt en onge VAT mora. Koro nitiere mwandu ma okete grube mopogore. Kidwa ng'iewo gik moko mitiyogo agricultural pest control, weche makonyo e yore mag pur gi. Yes. Nitie ka koro gibedo classified ma mondo mi obed exempt from zero rating. Mano dhi miyo yore mag pur bedo mayot. Pachoka. Ngeche ni paro en mar jiwo weche mag pur. En mar jiwo weche mag pur. Mondo mi kar keto zero rated cha mamiyo sirkal gimiluongo ni tax expenditure. Nikech iyudo ka VAT refund di malo. Sirkal iyudo ka higa korumo to dwano duok ne jo ohala billion kata 300 gi wiye. Koro ka to gima duok pesa miduoko ni okonyo go sirkal to onge. Koro mane momiyo otim reclassification mag mwandu minyal duokgi. Mondo mi obed ni wawuoge gimoro ni waketo zero rating mang'eny, to zero rating go wakoche odonje. Osigo gifuoko go pesa sirkal. Koro kech iyudo ka en osiko mana odwaro refund, oduokne pesa. Koro mondo gol mano moko gi otere exempt. Especially ma ok dhi hinyo ja ohala to ok dhi hinyo uchumi marwa. So mano be nitie reforms anen schedule mabet bornde. Nitiere gimo ni excise duty. Yes. Ma se wacho ni idwa ni ichul bang' seche 24. Ochore sani tarik 5th day of dwe manyien. But ochako med kendo ni nitiere
gik machalo kaka gik mwa mit confectionaries tam gi so kigolo gi oko to siling mia praboro gabich 85.8 idhi charge as tax per kilogram mar confectionery mikelo tieni mano watemo discourage kelo mugik ma mit ma oko malongore dhogi mago chal gima iketo peke e uchumi marwa nikech ikawo tich itero oko sama ikelo mwandu ma oko no jomoloso gi jomotiye ginoko in ikele ka mondo mi pesa wadhiye pesa wabe kichulo oko kucho en dola tieni imiyo pek e dola gi Kenya shilling tieni imayo Kenya shilling teko kupime gi dola to une joma iwaye chien sami omo mwandu oko iwayo bech uchumi marwa gi bech pesa wa chien koro policy maber ma sirkal nyaka discourage kata tem kwedo golo mwandu mang'eny ka oko onego mwandu wa mathoth emodhi oko sama mwandu wadhi oko tichulo wa in dollars kiny ka wan jowandu wa mafuta oko to dollars nitie pacho ka tiende ni wan gi reserve ma owinjore nitiere gimiluongo ni wines and spirits duty mare oketi nchena siling 243 per liter kuom liter achiel sani odwoke piny to siling 22 gi simon per centiliter tieni jomanie wines and spirits space gi fortified drinks gi koro nigi thuolo mar bedo ni taxes gi gine yo mayot tieni they will be cheaper Railway Development Levy eto dhi malo ne 1.5% proposal ani ochore malo to 2.5%. So mano achiel kuom chike kama pek nyalo bede matin kato tax amnesty bendo kelnwa tiene ni kane in gi interest gi penalty mane pok ichulo cha oyawni thuolo nyaka dwe mar 6 higa manyien mondo mi joma nigi mwandu gi oko ka ma kamoro nigi pek kelo ka gikel pesa gi last tax amnesty mancho kelcha ne dhano lingalinga to kane gik dwe mara bicha uchiel ka pesa no donjo kama ng'eny ma sirkal ushuru mang'eny ma be yo mar kelo ushuru gi mondo wang'wone joka kucho to pesa gigo kar bedo oko kucho gikel pacho ka nitie tax mano kichulo ichul itemo wacho ni amnesty ochalo dhiang mang'ato ka kwayo nyaka iho dhiang kata sabe nyiedhe nyaka ihoye mondo gol chako nyaka irite maber ka ok kamano to koni berani wakwonga use luo gada moro man go chabro dhi tego gi machielo so wadwa ni ogada cha ikele bi mi dhiango champacha mondo mi ubed motegno so nitiere gimoro bende ni tax abandonment tiene ni kineno ka kambi ok nya chulo ushuru kata tim na ng'oto inge osebedo matek okonyal kamoro nikech weche mag corona ka kamoro gimoro notimore ma kamino dhi koro dwa podho koro karawe opodhi mo ji with teach minister nyalo bedo gi thuolo mononi ma is justifiable mondo mi wa abandon tax mantie ka ranyisi en kama chalo kaka koro Moroni sugar kata kiko ginene kibos gichelo ni kibos elongo ni miwani sugar koro nyako ni mantie receivership miwani nigi ushuru monego chul KRA ma en billion kata mana par gionge pesa kwa kete ni nyako gichul pesa ni kamini bro mana medo tembo kama donge dwa wene kambini nikech kata mana pesa ma sirkal goro ma idong ni bailout ma gibedo kembege thothne dhiga mane usuru ma KRA thothne mane usuru koro idwa ni mondo duok chik gimlo ni Income Tax Act section 37F mondo mi jatelo ma ochung ne weche menda thuolo kaachiel gi KRA mar odhos kiko bed abuse mar determine ni nitiere tax abandonment minyal tim mondo mi o promote economic development. Bende section o define kake the time the procedure kake the time mondo okelo procedure mondo kik tiko deo marach ke chien kacha no tiko deo marach ema no miyo no duogo lok chikni so tiyo kode marach no ema kik bedi mana kaka iwacho section 223 of the constitution
mamiyo minister mar finance teko kata mondo mi otim achiel ariyo adek manyalo kelo konyruok ne uchumi maro. To inya paro ni section no noti kode mochul Rwara Kaland. Joma nochule be mawinjo moko ayo nego bed ker mar Kenya. To gine joma nokawo utiyo gi chik ne yo makare. So nitiere safeguard mondo mi gini kik tigo e yo makare. Nitiere parameters manyake satisfy koka onyalo bedo considered. So mano bende nitie. Then ka in gi usuru mano nego duokni gi sirkal over payment of tax. Yes. To chiko yieni ni kana an gi VAT mang'eny ka monega chul to an gi pay kata nan gi pay mang'eny monega chul to VAT onego duokna. Yes. Tinyalo timo reconciliation koro inyalo offset. Koro kar mondo mi chak iwari gi KRA higni ni dwaro refund tinyalo deduct. Erokamano. Mondo mi jawala tich be mayot. FCPA kapok idhi matut ahinya nitie gimoso bedo ka kelo chando ka gimondo ni tax arbitration. Ing'eyo case mar Keroche kako osebedo ka nitiere gi cases mamoko mosebedo ka nitiere. Ere yo ma bende gund chike gi propose mar konyo weche mag tax arbitration ka yalo buche matendore kod weche mag usuru gi. Aparo ni korka buche kata yalo buche motendore kod usuru aparo ni wasebedo gi a lot of reforms e weche mag tax administration. Nitiere procedure ka KRA otim assessment to kiyiego yieni mondo mi idhi appeal bang' ndalo makama. Appeal no seche moko bedo gi pogruok nikech kamoro inyisi ni bang' ndalo 30 to in ndalo 30 kwano nyaka holiday nyaka weekend. So chiko ken clear mago apani chikni medo clarify weekend gi holidays koro kwan appeal process kata in tax decisions ko wachni 30 days those 30 days expressly exclude holidays gi weekends. To kitieko kanyo nitiere ADR mantiere within KRA kato nitiere tax tribunal manyiche ni under KRA sani otere en under judiciary. Koro obedo more fair nikech ing'eni ka ng'ama dwa yali to en achiel kuom jotich matiyo ne joma no ng'ado buchi no ken gima ne kare. Koro sani nitiere reform kanyero omiyo cases aina machalo mag Keroche ka koro kae nitiere ywak to nitiere process madhi mayot makitieko kanyo tidhi e high court. Koro en yo mo beto riere koro opogore gi kaka ne nitie chien kacha. Kamano magi teko timore nikech ng'ato penja kane magi teko timore target mar KRA bende ginyalo biro meet mano ote mar Kennedy Onyango kani Kisumu bende target mar KRA oketnegi kama giteo timore bende gibiro meet wang'ni. Aparo ni awacho weche moko reforms ma target Dino fuok fiscal discipline e management kata bedo gi dembruok e tiyo gomenda mar piny. Tiene ni gin gik mamedo transparency mondo mi corruption odok piny. Awacho ni kawakwalo bilion 2 odiochieng' kane waduoke kata chien obed milion 500 tiende ni wanyalo save pesa makatin to bilion 300 kata gi wiye. Sama itimo man dongi konyo chumi dongi dino okanano nono kama ne wan gi fuok mang'eny ka idino kama ne thagore kaka wami counties pesa koro wan gi pesa lwetwa. So reform gi anamia wacho ni one nitiere pesa mwawito e payroll tijo michulo msara ng'ato notho dweche 3 pesa ne pod biro en kanyo ng'ato ni e payroll to onge ghost workers nyaka ywe payroll ma jogi golo. Nicho neno ka waziri Mbadi obedo gi romo gi CS mar public service. Correct. Magi temo gombaka ni to ginyalo biro gi chenro mane mar gi align payroll system mar sirkal. So payroll system bedo realigned. Nitiere budget mano ket mar e-procurement. Yes. Mondo mi otim procurement mar sirkal e system. Gini jomoko ji mang'eny ok osebedo kok dware. Iwacho ni time to ninda koro dhi higni 4-5. Mbali nodonjo wacho ni gini nyaka tim kendo by January ok ibi timo procurement moro amora e public sector ka ok ikadhe system ni. Mae dhi miyo waneno joma kwalo kuma pesa walale ka. Magi madhi kelo discipline kata weed out unnecessary expenditures mamiyo jopiny wito pesa. Discipline gi kwa keto nikech sama igo budget nadwa tiyo gi bilion 4 trilion 4
to e trilion ang'wen gi iketo ni dwa ng'iepo gi trilion 3 to trilion 3 ni kong'e maber ng'iepo moriere en kata trilion 2 ka system ni dhi miya agolo bilion kata 500 mane lale yor ng'iepo ma ok ne kase konyo piny so mage gik madhi miyo to mano kimedo osuru gik minena kwano gi tetete onge ma target japiny minyalo wacho ni mae ndio hinyo japiny Gima konyo mana dino fuok ma osebedo kaniti. Konyo dino fuok ma osebedo kaniti. Kata wan gimoro ni accrual accounting system. Kawuono kibiro ofisa tang'eyo ni ng'ane nigi gopa na miye gima kama igni 3-4 mokalo. Nikech ene bugega. Kawuono ka ibire kambina tabo koni ni an gi geche 5-6 magi e gechegi. To mae value gi na ng'eyo giga ni bechgi kama. Kidhi e sirkal mar Kenya kopogore gi parastatals kata mana counties gitiyo gi mino ni cash basis accounting en system mara racha mapok adwara neno miyo ng'eyo ka gik moko lal e system ni bedo matek ng'eyo gowi ma ng'at sirkal nigo kata county nigo ilieka kata ng'eyo mwandu mar Kenya ni Kenya nigi mwandu marom nade kata mana ndeche omwagero gi value gi kidhi e pinje molony matiyo ga accrual system and they're using it ginyalo nyisi ni mwandu mar piny ni en kama kendo en ABCD kidhi e ministry mar roads tinyalo kwano nyaka ndeche gi value manoger gigo gi gik mantiere kanyo gi kidhi kwanyo geche mag sirkal kichako wang' ni miya uru geche mag sirkal kawuono ibro choko list rew ma ok ibiro gi financial report to gimino ni balance sheet mar piny winjiro ni magi mwanduwa magi gopewa gach sirkal onge balance sheet mar sirkal esbon mana dieri ondike mana as a note onge balance sheet accrual idhi kele balance sheet ka timo kodi ohala tan in okichula sama ng'iloso report kidhi tero ne auditor general iwacho mani magi pesa mana ayudo mae kaka natiyogo jomidong gi gopgi idhi ndike notes piny kucho ni an gi pes ng'ane seche moko king'iyo report mar kata mana county achiel igni 3 mokalo onyango ne nigi gowi manonego chule pok ochule iga maluwo mano onyango lale list onyango koro onge iga machielo ochako duoge list nikech onge system makare mane momiyo sirkal dare gi miluongo ni cash basis accounting manyiso mane cash basis ni ayudo pesa makama atiyo kode makama to accrual accounting kibire tiene ni sami wacho ni aoda geche makama mi se commit ni ma contract nyako bede records sami chula selling 500 tidonge selling 1,000 nyako bede record kaka liabilities iluongo ni current liabilities okiluongo ni pending bill in language monge kata accounting watiyo mana kode nikech wan gi discipline kata kido marach e kaka watiyo go omenda piny kidhi e private sector kama anatiye onge gimoro mibiro yudo ni pending bill ibiro yudo payables kata receivables kata mana kata karuka kata kaka ruka ok ibiro yudo kimiya report mar roll media kawuono nitiere kambo nene fixed asset tabo neno ko kwan geche te gi number plate gi kidhi mar county kata mar sirkal mora kopogore gi parastatal ibo neno ka ondiknia ne wasolo suru pesa makama ne wayudo fees makama ne watiyo kode ka wachulo kama wadong gi pesa makama e bank kwesha koro modong geche manong'iew kang'o imanyo gi pinyko kaka gi report on geche gi ka gi koro en gino ni notes ok en main account en schedule moro miloso kando schedule no oko respect kata oko luor timo luor ne gimiluongo ni double entry concept jogo mosomo accounting ka an nitiere chik moro mwacho ni kamoro amora migolo nitie kamimede tiene ni koni gi koni nyaka balance acham ga chich nyaka rom acham ga chich mar sirkal ng'eyo kaka balance tek nikech gik moko nitiere mano ng'iew ka
obol gi pinyku gin gionge acham ga chich to mar jo ohala ma oko ka kata jo private sector acham ga chich nyaka rom mane kibiro gimno ni balance sheet motiyo gik moko te to ke ine cash basis accounting to gik mamoko mane ng'iewogi kaka ni ng'iewo sabun mitiyo go kaka ng'iewo mtoka ka mtoka po nitie iloso mana list mano miyo kata kane counties ochako to kane daro mwandu manodong kawuok e local authority yes negi lal mang'eny kabisa transition authority nobedo gi tich matek kabisa mane momiyo serikal nowacho ni wadonje system mamiyo rameny ne mwandu duto mag serikal. Accrual accounting tiene ni menyo mwandu duto mag serikal. Mana achiel kuom gik ma chik miloko sanegi jiwo mondo wabed joma accountable. Ma bedhi konyowa golo oko weche mag kuo. Mane kama thoth ji kamoro okanda oko ng'eyo kamor gi CS Mbade ni committee matayo accrual accounting transition no secret in place niche gisebedo gazetted. Wan kaka jolony makwano ISPAC wan gi representative kanyo, wan gi public sector accounting standards board, wan gi migepe mopogore mag serikal madhi tayo chenro mar neno ni county ka county report kalure gi chenro mar serikal manyien mokel. Ero kamana yenya. Ka mos mar Mheshimiwa John Mbadi wacho ni no winjowa ka en dara udhi tich. Ero kamana. Na would ochuonyo no amora inya kaka o articulate weche VJ parne jopiny ni kawuono ne Citizen TV odhiambo gi PS gi jotich mag serikal maler ne jopiny. It is true ni jopiny onego beni winjo weche maler kokalo kuom jolony ma are very objective mondo kik wabed gi propaganda mang'eny. Ng'ato be ng'isa kama ka juma mora inya ni olero weche nyo nitie jomoko mane ndiko ni finance bill 2024 biro kendo. Victor, ere kaka KRA nyalo bedo kod chenro mar capacity building ne jo ohala ahinya ne MSMEs kaka sani KRA oweyo burden of understanding tax co taxation ne entrepreneurs. Bende ginyalo bedo gi field officers kata officers assigned in each region manyalo timo registration, monitoring and management of tax liabilities. Ma iluongo ni Nixon Obareja Kabunde kawuok Tulbama Agwom, Homa Bay County. Nixon Obare no mano siepa inya ne wasomo go. Oh, okay. Mano japith rech malicha inya opapo kanyo. Gima daher wacho ne Nixon. KRA osebedo kane gi ng'ikruok mar KRA otenore kuom koso omenda magi nyalo tayo go chenro magi. Chien kacha KRA ne nigi thuolo mar kawo atamalo 4 mag osuru magi solo mar neno ni gitimo capacity building margi, gitimo outreach programs margi mondo mi gigolo doke i jopiny kato gichoko osuru e yo makare ma neno ni gin gi system makare man gi capacity giwuoyo gi jo solo osuru e yo makare. Ma osebedo ka onge. Aparo ni kano winjo Migosi Mbadi ka wuoyo no wacho ni ma en achiel kuom gima nyaka tim mondo mi KRA obed gi teko mar timo tije yo makare. Iwacho ni dhiang' mamiyi chak nyiedhe to miye lum. KRA mana kaka waywago ni japiny winjo pekcha. KRA bende solo osuru gi target mapek to mondo mi part of the collection otigo to strengthen capacity mare mondo beda friendlier revenue service. Ni yo ga wanyo gidwalo ketu Kenya Revenue Service authority gichalo ginene tiyo ng'ado gi pier dongo. Koro ka japiny be okoero gino. Dango bede gimoro milo ni service. So negi lieko negi nyalo dhi direction machalo kamano. Mondo mi weche michuno gagoko mang'eny ka odog piny. Ka in gi pek mar chulo osuru to be nitie kaka nyago mbaka mana mi kata amnesty gini ka. Miyo kind jasolo osuru gi Revenue Authority bedo maber. To bende berne bedo maber mogik. Ka pesa gi bendo tigo yo makare ma japiny ok ne ni ikawo pesa na to kisekawo to tinya winyo ni mibadhi moro kata mibadhi mang'eny uwuok kage kacha. Magi bende nyayo chuny japiny e yor solo osuru. Omiyo KRA nyalo reform ayie gi paro mowachiwo no kendo an gi geno ni KRA nigi chenro mar timo mano. Ero kamano enya.
an kod ot mar ng'at ma ng'ato timo business kendo ochula rent kendo achulo usuru kaka sirkal dwaro. Sama tenant odar ma otodong' nono kata kuom dweche 5 bende onego achul rent bende onego achul rent William Aguko penyane bende onego achul usuru e ot ma tenant odarie. Inya chulo usuru nikech en income, rental income. Yes. Sama in gi rental income, tichulo tax on the rental income. Inya chulo rental tax e income maonge. Mak mana. Sama tenant odar mi odino ni nono. Bende nitiere evidence ni odino ni nono. To be for inform authority kech nitiere tax manager indika tiko ni odani ni nono between this period or in gi tenancy agreement sama ngane dar to nitiere evidence ma in go koro chieng mi chulo kata kar kwa ni in gi gopo kama ndiko na dweni na onge tenant evidence ni nono so mano kichul ne usuru en mana ni usuru no bende rental income inyalo chule atamalo cha titieko rigo onge usuru moro michaki chulo but podo chiko yieni bende inyalo decide chule giko higa en mana ni nyaka indikne commissioner kiwacho ni I have opted to pay my rental income at the end of the year tiere pend chik ma wacho kamano erokamano nyakula mogi akeni FCP en githulo maromo nade nikech aneno ka penjo ng'eny ka mang'eny de ng'ato penja kani makajo magini bro konyo confidence mar investors nade ka thothne wado keto usuru ne investors ma oketo mwango e Kenya ka machielo ka wacho ni makajo mayie kod parono ahinya yudo ni kembe mag betting yudo ni thothgi gin South Africa ohala dhi mana South Africa mathin kene madong ne Kenya ka wang'ni omagi mafuanda erokamano nya Charles Onyango kawuok e dala mar Migori erokamano nya makajo moyawre mosna jalo nitie pesa moro ming'ado sama NGCF timo dongruok nomiwa 1 million to ng'adi 100k tax iluonge nang'o to ben kare Isaac Abuto otimo tich gi NGCDF ne gitimo tich worth 1 million to nong'ad gi 1,100 madhine usuru ben gima kare okang'eyo ni mano tax mane ng'ade but adieri makende en ni sama itimo ohala mar 1 million tieni ni kigolo invoice mari tidhi golo invoice mar 116 1,116 tieni nitie 16% VAT madhine sirikal VAT nok mari mano mar sirikal yes koro in kitimo ohala sama iloso invoice ni cha iwacho ni fina en 1 million VAT en 16% uwuok kama yes VAT nok mari VAT no mar sirikal giminyalo ndose VAT no en mana gik mitiyogo mabende vatable man gi riside gi ikonia sama na loso ginene ne ambe abero ang'eyo simiti o charger pesa mage muyieni golo katu modong temio sirikal omiyo kane ung'adi mano is just withholding tax podi dhi loso report maka ung'adi mang'eny podi bede na credit ma sirikal podi nyalo duoko ni mano erokamano Jeremy Ogul wacho ni Parliamentary Budget Office nyowacho ni proposals mag Mheshimiwa Mbadi are ambitious jalo nyalo wachang'o ing'eni ng'ato nyalo wacho ni gin ambitious to wacho na ang'o ma ambitious ing'eni proposals gi ng'eny kiwacho ni igolo medo meal allowance chakre 48 nyaka 60 en ambitious nango pesa miketo fuku jape kikao pension wacho ni wagole 240 wakete 360 en ambitious nango nitiere kama inyalo wacho koro onego giwach specifically ni mage ma to waneno ni pek kikwatima blanket gik mowacho gi gin proposal madhi 40 kamoro bet pek gin 2 yes wacho na achiel en infrastructure bond en gi berne to girachre en gi berne ni podo ber kech infrastructure bond 5% wala mora kiginene iboyro ni chulo 15-20% kata ginene ma pod ni piny omiyo pod en advantageous mar ariyo sirikal temo target public private partnership amana miyo chike gi bende loko nikech waonge pesa PPP no dhi konyo watimo projects mang'eny kwa ringo kuom medo suru kata
dhi medo holo pesa kech holo pesa ni ema miyo wapek kineno sani gimiluongo ni base lending rate mar CBR mar Central Bank osebedo kodok piny sano chopo 12 omedo dok to inche ong'eny meje 13 point to sudo saka sa sama ma timre gimiluongo ni cash import cover bendo dhi malo to a level mapok none in many years tiene ni parameters wagi beyo dola gi Kenya shilling bendo tegno sani kama pod wane gi pek en ni japiny onge pesa ofuku so there's no money in the economy inflation odok piny every good parameter minyalo dwaro looks good except ni pesa onge ofuku omiyo chenro ma sirikal kelo nyaka duok pesa ofuku pen chike ma muloka miyo jatelo kata weg kembe duoko pesa moro matin ofuk jotich mar ariyo nikech kan kichula tadhi nyiewo mwandu moro machiegni to embe winjo osacha ning ji mang'eny chame koro gima onego sirikal otim mbadi nyaka tim mapiyo nitiere gope ma sirikal nigo ma hao bilion 700 and thoth gope gi oko chako sani ne gintie kinde uru kech an achiel kuom joba ne timo nonro mag gope ma Kenya ni pending bills committee cha wachako kano wang'iyo gintie bilion 700 wasetemo duoko gi piny wadhi kwatieko apani kutopo dwe mar 3 to watieko report no to wayudo niya jo ohala ma pesa ne okwamo ni thoth gi kidhie court tipegi nitie moko ma noloro moko dhi odere kikao bilion 500 kata 600 imiyo japiny mane in gi gopeni pesa dhi chako ringe economy atamalo 30 mar pesa no chako duone sirikal ka kusuru pesa onego circulate economy gimomiyo pesa ok circulate sirikal nigi ok ochul kama ne japiny nyalo dhi ole pesa ma en bengi sirikal be chako ole pesa ko ja bengi bok nyamiyo nyango gotieno pesa nikech yot mondo bengi go mi sirikal pesa molo japiny default koro discipline ma owacho cha ma cut out corruption ni dhi duoko fuok ma sirikal nigo mar dwaro omenda piny sama sirikal dwaro omenda matin kuom joma olo kaka banks to gidonge pesa gichako penjere ni pesa nani ater kanyi eko dhi chako timo gima ne bank timo chon mar yawo kiosk e bath office to wacho ni loan e wachiwo in gi payslip kaw loan otimore kwa neno ka VOJ ka in mana Ramogi ka ni neno ka Kibaki present to bank ne olo pesa gima dhi miyo pesa chako nenore e ofuku japiny mondo mi japiny obed gi adier ni uchumi dhi maber wachul contractors magedo mondo mi pesa gi ochak ringe economy sama tinga ringe gwenka sama contractor gedo cha to ichule uchumi dhi maber erokamano tikech ng'ano kodhi otimo hala odhi otimo gimoro ariyo adek koyudo pesa ne ogero gimoro achiel kata ka uchumi dhi ting'ore malo erokamano Esbon makimana kanyo abro kwai ni kata tok weche manyien masa adek ibede kama tendo owinje sim bag jopiny ka erokamano nyam Don Mako Nyango mar Strathmore University nyisa ka ni mosna jalonyo na mora inyakore kabisa omiyo adoko ndalo mana somo Strathmore sani kuri tiyo kono erokamano inya machielo kaendi wacho ni maka juma Nixon Omuja Gongo penjo ni ang'o miyo sirikal ok nyal create conducive environment ne wakas mondo jochul usuru obed mathoth kar medo tax widening the tax base aparo ni wache ni kata joma onge formal employment samoro ng'ato timo ohala to yudo mang'eny kata mondo jatija ndika nikech jatija ndika ni yot mondo sirikal omake jatija ndika visibility mare yot to ng'ama ni ohala ma oko ka en mondo mi yude bedo matek so nyaka kel rieko ma mi yude mane momiyo gimino ni iteams ni konyo gi visibility ni ma ang ka neno ni kadhi e petrol station to ino nyango tieno ni ine ming'iewo petrol malich to in okondiki kata kamoro pesa ni pek malich to sirikal onge gi nonro mare mane momiyo wambe kaka jo Kenya nyaka obed joma patriotic kik obed ni service idwaro to gik moko to kidwa participate wapija ni to be yero pinyu kaka Kenya nyaka yer pinyu to mondo yer pinyu
jomatayo pinyu be nyaka ti gi pesa weyo makare. Kotiyo makare tiyudo ka bedo mayot. Confidence be. KRA ne nigi moro ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Chien kanyo no mit ni kendo ne iwinjo ke nyalo wache kata in. To tinde yudo ka opeka kata dhojo masolo ushuru. So be wanyalo miyo ma obed mayot dhoja solo ushuru. Mano emomiyo nyaka obed disciplined e yo mwatiyogo gi pes jopiny. Erokamano. Bende wich kuot matindo tindo makute malak kod mafuyo kaka olwenda, thormoni, ochunglo, oting'o tieng' e kin mamoko koting'o nyaka suna mi wich bar. Duoko makare sani koro oseyudore. Sani koro Raid It oseduogo e chiro gi mbi mapek mabiro konyi e nego suna, omboto, olwenda, ochunglo, luangni e kin kute duto te malak kod mafuyo mondo iyud kwe e odi. Obiro kod 180 ml kod 300 ml mabechgi sani olwar. Kuom mathoth koda an oguyo olo tembe. Anyisi kaka inyalo loyo tembe mag kutegi kitiyo kod Raid 8 e mos gi tiche. Wuok tich nyaka tich abich. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Mana kamano nyakona mogajuang sa deka marokinyi weche manyien banki ne mano kende ibro kelwa kanyo kod Ochieng Emmanuel. Erokamano nye bende Felix Onyango. Felix Onyango winjo wa mabera nyaka in oko mar piny Kenya e piny Afrika mamilambo. Kiwachono kanyo ni FCP olero wechete. Kiwacho kanyo ni nyaka wa enhance gimolo ni fiscal responsibility. Mondo wa improve godo our accounting practices kaka serikal. Kiwacho kanyo ni accrual accounting manyo wacho no. Ema bro reflect kaka serikal onego beni tiyo neji kaka obligation margi maduong'. Amor kode kabisa ni nyakwa ungu lwedo paro manyien ma serikal obirogo mondo mi wadhi mbele. Erokamano maduong' ahinya. Maka jomo oyawore. Nyinga en Alice Anyango. The object mar this new proposal maduong' ahinya any counties mekwa bende bro yudo pok mar pesa samunjore. Ung'eyo ni sani wan gi ywaruok manyo bede kin National Assembly gi Senate e wach mar Division of Revenue Amendment Bill cha maomio sani mediation dhi nyime. To kata kamano chikni bro miyo ni kata ka ywaruok nitiere to nyaka counties yud pesa. Ma koro ng'iso ni mbadi gi sirikal oikore mar strengthen devolution. Ma koro gima governors mekwa gi jopiny nyaka embrace. To kata kamano ikwayo kanyo ni pesa kobiro ti kode maber. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Machiegni nyakoro mogiyudo weche mago matuche kor gwenge. Piny maduong' mar joklas 12 KCSE odonjo odiochienge mar adek. Gie sani jopuonjre timo penja mano mar chemistry otas mar 2. Bang'e saa 8 gibiro timo otas mar English mano mar 3 mong'ere kaka English Creative Composition and Essay. Ka gie sani kwan jopuonjre maromo 27 timo penj mar KCSE ka gintiere kar twech ma Shimolatewa e boma ma Mombasa, County ma Mombasa. Kaluwore kod jagoro mar weche mag somo Belio Kipsang ne oyango ni lipode duto mago mag kuo mag penj nyaka bikawnegi okenge mag chik. Nilikuwa nimeongea na mwenye anasimamia akasema ni 27. Kwa hivyo tuko na 27 candidates uko ndani Shimolatewa prison. Asanteni sana. Bende ne oyango kendo golo paro madwaro ng'eyo weche motenore kod kwan mago mag jopuonjre mane peka to kod mago mabende osekonyore e kuonde thieth mapacho ka koyango ni kwan makama en mano mosemedore kendo nego kawi okang'.
wasi wasasi na sisi wote tuhakikishe kwamba watoto wetu wamechungwa, watoto wetu wakuwe watoto mpaka wamalize shule, ili tukienda mbele tukue na hii mambo ya teenage pregnancies tupeleke chini. Kwa maana siku yetu ya kwanza tuliona kati ya mwaka iliyopita siku ya kwanza na mwaka huu siku ya kwanza namba ya sackets zilikuwa zimeenda juu kidogo. Na kwa hivyo tunaambia wazazi, tunaambia walimu, tunaambia sisi wote kama society tuchunge watoto yetu, kwa maana ni jukumu yetu sisi yote tuchunge watoto ili Magitimo isma bende weche mag somogo jopuonjre mag mbalariany e konde rito mapacho ka korosiwuoko ka kwayo mondo mi piny owacho wuogoko mondo mi tiek ng'anyo madhi nyime mag jopuonjegi. Ng'anyo ni mabende noland kod riwruok margi mar UASU tok yango ni piny owacho norom chopo kare winjruok mane gibedo godo e nyete weche mag meto mar osara. Hii strike ambayo inaendelea lecturers imeaffect sisi wanafunzi kwa ukubwa sana. Jambo la kwanza ambalo limetuaffect sana, kumbuka kwamba wanafunzi wote wako shuleni na sisi wote tunakaa tu hapa shuleni, wengine wao wamekaa katika jumba zao. Sio jambo mzuri kwa sababu watu wengi wanatoka mbalimbali na mpaka sasa hatujui ni lini tutafungua. Lakini tungependa tu kuomba serikali na rais kwa ukubwa, tafadhali rais, ingilia kati kwa maneno ili sisi tuweze kurudi shuleni. I would love the government to consider doing this for the lecturers. Most of the students right now are really waiting for the lecturers to come back and resume their studies. But we are finding a situation whereby no student is in class. We are 4 years, we're waiting to graduate. Achije par kudario ma itudo kod ohala mano mar mula mabandia ne maki odiochieng' manyoro kod apisas mag okwach kich Mikombeni no time kardak marunda ka kurigen dichwal gi nyim do e kinde chendo makamaendi ne giyudo moko kuom neno ma gibro tiyo godo mar chwalo gi nyim do kamoting'o mula mago mabandia mokuom gigo mitiyo godo e go rangi kaachiel kod moko kuom ofunde kata kiful mosebed gitiyo godo ka irego kendo loso godo mula mabandia. Meko makama en toka ji ariyo moko e pinje ma oko ne yango ni ne owuondgi mar yudo kilo 35 mag mula ka giwito kwan omenda mok tin shillings milion 5 ka achijegi mabende oseyangore kaka mago moseng'e kendo mokuomgi nitiere kod buche moko madhi nyime e nyim doho. Wachore nitiere kod tudruok mokuom oganda ma tiyo e piny owacho mabende osebedo ka geng'ogi kuom kawnegi okenge mag chik e kinde ma okadho. Kaudhi mago matimore gwenge mago mag Nyanza wadhi nyake county manoma Migori. Kama bende gawane county ma Migori chila yako koro owalo Silas Owuoro Onyango marambio kao koma jaten migao mario chimtino rekod pito kod teko e county no. Chilo bende ne owalo Samuel Marwa, Kea Madafu to kod Gerson Okoth Njoga kaka pisas madongo migepe mopogore kamoting'o mano mar weche mag riwruoge mag saga mar pur to kod dongruok kaachiel kod mag wang' apaya ka giluore no. Kabende ne owalo kendo Nicholas Ngabia Rioba to kod Collins Oduogo Oyugi mondo bi okaw kara pisas madongo e migawo mochung'ne timo nonro kod mbadho mag mwandu e weche mago mag ticha mag dongruok. Kabende maendi koro weyo ka bunge county no nigi ting' mar biro goyo gi kogno mar puodho kage mag kombego kata oyo. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Ochieng' Emmanuel. E kaunti Masea kamati mochung'ne agulu mag dongruok kod kuonde chung' od bura kar chung' od bura mar Rieda ochako chenro mar somo pach jopiny e wi dongruoge mag dwaro mi pek e kinde mag higni 2 mabiro. George Amolo nigi ler. Kano wuoye kinde mane gichako ayanga chenro mar kawo pach jopiny e wi chenro mege dongruok ma degiher mondo mi obi otimnegi e kind higni 2 mabiro e bwo chenro mar agucho muom mar CDF, jakom komitino Michael Omino nofulo ni mae chenro mageto miyo jopiny thuolo mar yiero gigo ma degiher mondo mi obi otimnegi koluwore gi dwach chik. Pend chik mar Kenya wacho ni onego bed ni wakundho paro kuom jopiny e wi chenro mag dongruok ma wabedogo ma watimo e buch omenda mar CDF. Koro kawuono e wachako gi kumiluongo ni East Assembly e Rarieda constituency kae. Wachoko paro kuom jopiny e chenro mag dongruok ma degiher mondo aguch omenda mar CDF otimnegi e skunde, e nderni, e weche mag alwora. Tok ma wadhi bet piny kaka komiti mar CDF kendo parogi wadhi chungogi. Bang'e no
to wabro oro parogi Nairobi e gima waluongo ni proposal. Omedo ni e kinde ma gidwa kawo pach jopinyno ero, to bende gibiro temo neno ni ok gikalo kwan omuom ma kar chung' od burano osebedo ka yudoga e higa ka higa. Kalure gi pend chik mar CDF, chik o directwa maber niya, kik wakal ong'ala moket mag pesa mabiro ei Rarieda. Kuom seche mwawuoyo gi Rarieda constituency e aguch omendani wayudo siling $175,000. Koro tijwa maduong' bang' choko parogi en ni wadhi ng'iyo niya, paro duto ma wayudo to gi cost mag parogi eki kik kal pesa mar omenda mimiyowa gi piny owacho. Magi owacho ka meneja mar kar chung' od bura mar Rarieda kuno migosi Jeff Atwenga to ywago yo ma piny owacho mamalo osebedo ka rem godo chwalo omenda ne kuonde chung' od buche ma pacho kae samo winjore, kowacho ni mae kinde mathoth rocho chenro mege dongruok. Kaluwore gi kaka wayudo omenda miyo ok wanyal bedo gi plans malong'o kata gi implementation malong'o. Nikech kata kwakawo for example, sani wan in the financial year of 2024-2025, but as we are speaking, apani pod wabandho sirikal maduong' about 60 million mar financial year 2023, financial year 2024. Koro yudo ka demands ng'eny, lakini thuolo ma kaka wanyalo implement bedo matek kabisa. Koro yudo ka executing all these projects miwatim nyaka wach basaries, miwatim nyaka weche mag yore ok onyal bedo mayot. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. To kod chenro mar kwano riwo kendo golo duoko mag yiero e piny mar Amerika tok kuonde lutombulu ne lor kendo ganda tieko lutombulu dhi nyime chakre piny Amerika ne yuda locha kendo chako tare owuon weche motenore kod ombulu mong'ere kaka Electoral College osebedi ka itiyo godo mariero jatend pinyno ka jalno moyier nyaka yud kwan maromo 270 mag ombulugo mag electoral votes mondo mi eko yud thuolo mar telo kendo donjo e White House. E historia mar piny Amerika kutendo kod jogo mane oseloyo en ni jotelo abich ne oselo kendo donjo e kom ka gi kokotiri kod ombulu mogo kod oganda mong'ere kaka popular vote kama chigni manyiche odonjo kendo bedo jatelo en Donald Trump. Higa mag 2016 jalno bende osebedo ka opim godo Hillary Clinton higano ne oyudo menda noyudo kanyo kwan ombulu maromo 2.8 manengo Donald Trump kata kamano ne oyombe e weche mago mag electoral votes ka ne oyudo 309 ka Anthony oyudo 232. Gisani kwano ombulu pod kwano kendo e kinde mabiro ibro landi jalno moloyo e yiero mar piny Amerika. Mane mokele giko mar mi weche manyien mag matuche kor gwenge tuti kod kanyo koromo sang'wen ne weche moko manyien gi saa 5 gi saa 6 machok saa 7 ibro do weche manyien adimba. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok no wilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wan nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wadwa ni koro kawe simbe mag jo Kenya kama winjowa penjano ka ose ng'eny ka ndi otino jowa makose penja kanyeni makaji ma Victor wan kaka jijua kali yudo wa ok yot inka mara sirikal ok nyal ng'eyo man licenses kende mar county ema inyalo yudwago. Okay, machielo ka wacho ni makajuma musna FCPA amora inya kode kaka ofuno weche mangima
an chandok mane an go en wach mar business laws amendment bill 2024 to kata kamano kawinjo kaka oselere no beradua nyinga en Crispin Owino ngisa kanyo ne wan jo taxi matiyo kod app ke to koro wan jo momiwa that service gi platform no osebedo ka jugwa pesa mang'eny kendo sirikal dwa jugwa gimoro mathin ma wadhi konyore nade to piny na jalony ni to gigi biro konyowa loso nderni mokethore koso nang'o. Carol Anyango wacho ni twak mit kabisa gimango gitabu ni en modality mane ma sirikal oketo mar neno ni joma ntiere informal sector bende oketi e tax bracket. En ang'o ma sirikal oketo mar kelo jogi bende donge mano kama tabu nitie. Okay. Tony Otheo Jakamanga MCA Marujo Ward wacho ni Thurmet owacho weche mangima kabisa kendo wiye ler mokalo. Victor, kwani counties poko yudo pesa nikech division of revenue bill to wane Kenya ka counties koro tiyo nade? Okay, wanyalo thiedho manade. Vitis Atieno erokamana ahinya ote mario chopo kare. Machielo ka wacho ni maka joma oyawre anto aneno ni imposing punitive taxes on multinational companies will eventually scare investors at the time mawadwaro gi most. Ang'o mono Kenya kopo the Dubai model joka ne oyawo free market along the beaches maggi to attract investors around the globe. Sani Dubai ema neno kagima en economic hub king'iyo wach mar foreign exchange paro mawagolo gi konyo nyaka jopinje mamoko to wan Kenya ka ok implement gi ok gin mana magwa binafsi kende. An engineer Lazaro Kanyambok Jakanyada neno kamano. Victor, tabu manitiere en implementation sounds so good ma oktemar economist Joseph Ndiala mar the University of Nairobi erokamana ahinya Joseph Ndiala maka juma amora ahinya nyinga en Hilary Owino penya jalony ni to how will this translate to our pockets nikech inflation to KNBS nyogo report ne okwaracha ahinya to proposals gi biro miyo japiny bedo kod pesa ufuku ne eyo machalo nade kanye ma ineno kanitiere disconnect moro kakendika gidhongere no erokamana ahinya. Victor amor gi jalony usuru nyaka wagol eka sirikal nyalo gerore to piny nago ni to PPP ma sirikal timoge to konyo sirikal eyo machalo nade ka wantiere kod obligation mag chulo gope. Alice penjo makamano wakawe sime mamoko podi. Alo Ramogi? Oyawre machiegni? Ina. Anti baberi ne yamo machiegni? Ala. Iluongi ni ng'a? Iluongi ni ng'a? Pole sana uko winjire kodi. Halo. Halo Ramogi. Oyawre. An Pastor Boss Sida Marco Guro Masongo. Machiegni jakano Kubura. Aingie gi jatelo kabisa kendo wacho chuno to nyaka jigol fuko kuwe nitiere askeche mag city kendo manie kaunde kaka Kisumu County gijeni jatelo aras johala kabisa mago to wachango donge nego winjre no kayo mako ja uso mokare gi gige ringo mo oketo gik moko mano wachango erokamana ahinya. Oyawre oyawre machiegni? Otieno jawa machiegni? Yes. Yes one kabisa. Explanation kima la dia publish participation mama county. Yes. Gimana tena? Inya da gavana tiyo to na support gi yo Kenya ko ngeyo kwata nagi. So kama bikana ile kala gavana tiyo to kiri kama waji na tiyo gi to tiyo Kenya ka je tiyo ati go information ai nago. Yes. So mi bate mo beti mana loko ka public participation ko mi yo Kenya ki. Ina na wo ni ka ka wangayo. Ndio ni melo so gi. Inya minga contract mala so wangayo. So Kenya ko ni pesa di mena gole na na ka mara ni ko yo ko ka na ko le no ga ki ni ni pesa na ni makama. Yana ko ko Kenya di complete ma ike na go sai ta ti ke pesa di mena gole na na yo to yo do ni na to na ko da Kenya no me di ni bo ni ka na so ke la so.
Sabi mo kete ndara no ko marado complain. Public partition the pinya ga shoni lagi kana ndara ga lagi da pinya da na ko gadi. Ero kamano. Ramogi yawre. Sadek de kapar gaberio marukinyi masani. Alo Ramogi. Hello. Ya refekta makadyo. O yawre machigni? Wangane cha de bela kitu ba wur ko nyango wana daje. Ya pendo kama hii. Eweche mo wacho kati ndone ntiere udi kaka jok modak moloso moger ma inyalo juogo suru donge. Ma? Udi moger minyalo juogo suru, udi ma jopango dake minyalo juogo suru. Kaka in koro chadi kin gi ot moro kindu be kanyo ng'ato okodo mi rent dwe ke dwe. Obed mar ohala kata modak kaka japuonj samoro dak e udi. Nitie osuru monego ichul sirikal. Mamiyo hata mpenjo ne ya. Yes. Ne kaka udi juogo suru go iko. Yani ntiere udi kete auto ntiere udi moko majina bende majoma ni peny bende dake. Udi majoma ni peny bende dake. Gin bende nyalo juogo suru to gin bende temo ngena peny na kalo samano yendo. Okay. Ramogi? Oya udi joma. Oyawre. Oya chionare. Machigni? Ankie nani jala. Enyumana kutene kabisa. Penye mari. Awinjo kaka jalo nyuwoyo. Kendo nyika kuwoyo no. Yes. Oyo waka ani wacho ne pesa kige county ni nono. Pesa ni nitie kendo dhano nitiere. Ere kaka gidwa timo mondo an ng'ama samoro nadhi mane mijengo ka sababu mijengo na moro mondo abende wabedi ni osuru minyalo gole wabede yudo mondo Kenya kata county obedi ka nigi gimoro ma ginyalo yudo mondo county odongre. Okay. Oyawre. Oyawre makajuma. Machigni? Mama pasta de marundu bare yobi. Amor je kaka jalo nyokelo wach. Yes. O penjo ma an godo. Yes. Kenya mandi peny mugi kai. Osuru yani sama isolo to nyaka pek bedi. Sama ni peny kai ere pek ma odi bede ga yani nikech nyaka obed gi pek. Okay. Yes. Kaka mane mano duomo kuom paro manyien ma okelgi. Mane mi single out. Mineno ni kamoro japiny nyalo nene pek. Yes. Okay. Ero kama nenya. Hesbon agombo ni ami thuolo mondo iduok penjogi, ma jopiny openjogi. Ero kama na hinya aduok ero kama no jo winjo. Mokuongo aparo ni jo winjo moro penjo ni to gima chalo kaka joma nigi taxi. Yes. Ere kaka gin gimedo bedo tax already weg apps gi charge gi pesa mang'eny. Aparo ni okber ka ja app ni charge pesa mang'eny to ok ochul pesa ni sirikal. So en adiere ni onego chul. So en a balance of ja taxi chul makore matin to weg app go bo chul magi chulo. But adiere ni nitiere fuoko kata ng'ikruok mosebede kaka apps mag ahinya mag taxi gi obed Uber, obed Bolt, kaka gitiyo gi jo taxi. Mathoth yudo ka ja taxi dwa tingi to gombe ni dhi kanye. To aneg app komondi ateri ko senango. So nitiere gik moko matimre mok ber. So mano taparo ni the various labor institutions onego donje mondo mi gibed gi conducive work environment. Aparo ni mano en gima onego rie. Kada an seche moko ayudo Uber. To kadwa lot apenyi ni pesa di to kono ni mika baro 500 ti mabor. Iko ni amedi 200 moro kata 300 nikech so hapa ni mano to inyalo lose yo mopogore kupogore go shuru. Machielo en ni informal sector ngata winjo ko penye ni to ere kaka gibedo roped in gini. Wacho ni integration of e-teams gi iTax. Samiriwo e-teams gi iTax tikelo jo informal sector gite nikech ohala moro amora mitimo idwa ni kore register e-teams. Sami register e-teams ni koro idhi tude gi iTax. Koro report mar e-teams miyo warameny mar gige mitimo informal sector ka. Koro ka gige orumo to imbe chulo ushuru mowinjore gi kaka itimo ohala. Ero kamano Tony Otheo, mheshimiwa ma Homa Bay, amor gi your support and contribution. Machielo ni
ngata winyo ko penyo ni punitive taxes modwa kedo ni multinationals gi dong wadhi riembo investors tiyo gi gimoro ni global benchmark nitiere gima timre kamoro amora kata dhi mana Uingereza kata dhi mana Amerika chik ni tiyo ok wakawe akawa gole kamoro amora ochalo SI unit mar ochalo SI unit base erosion mar profit is a standard tool everywhere in the world and mano is recommended omiyo ken gima kelo mawendo itime pinje mamoko te nyaka pinje molony ahinya pinje mwapimorego e ratil achiel iluongo ni OECD countries ma bende wanonore weche mag ushuru omiyo en gima ni kare ok en gima dhi riembo investors chaka wacho ni infrastructure bond en 5% which is still fair kata be no medore matin but chaka medo gimoro ka the target mar sirkal ok en medo ologowi the target en can we have public private partnerships mar beneficial and ranyisi en kaka expressway expressway motiyogo ni sani konyo malich kani igere to nwa pinge kata bedo ni onego be ni time yo ma transparent ma ji ng'eno gere gi pesa di sirkal nyalo chule maka thuolo rumo to duogo mar sirkal but berne enia pesa sirkal oketo pesa ne kanyo ndara to jopiny tiyo koro uchulo as you use mani koro ka otime yo ma okoriere ma mibadhi obede to gikone ni jakel pesa ne ni bro chajo joma tiyo kod bei mamalo koro bedo matek but king'iyo kaka expressway ni an ranyisi chon kana thagora adwa dhi Kisumu godhiambo Friday tawuok office ka Nairobi ka saa 7 mondo achop e airport Jomo Kenyatta saa 11:30 kinde awuok office saa 10:30 bang' dakika 20 an e airport akaonde okonya pesa matiyogo bende thine mana tiyogo gi taxi kana dhi airport nikech koro en express full matiyo tin so nitiere benefits ma nitiere projects minyal ta eyo machalo kamano ng'ata winyo ko penyo ni to pocket ere pesa mabedo fuk japiny e gigi te wacho ni nitiere kuonde ma jogo mondik tich nitie kaka gidhi konyore e yore ma wachogo nikech en pesa madonjo ni office ufuki sama chef nini oyie kaka unliable expenditure odhi duoko the overall tax mane chulo piny kane dwe ni chulo 40,045 to ka chef gi shan ni oyie ni mondo bede reliable deduction ka achiel gi affordable housing to kore dhi bedo 46,000 aluf mara achiel moro dhi duogo ni nikech ma is now unreliable deduction so mano dhi kedo pesa fuki kaka ng'amo ndik tich ng'ano moko ndiki ere kaka pesa dhi bedo fuku ne nitiere yore ma pesa bedo fuku japiny ka economy uchumi dongo inflation odok piny ja ohala ma tiyo ni ochul imbe kinyo chuli gopi nikech ok ibede dhodi iyweyo to kinja pur ka bech fertilizer dok piny tieni pesa midhi ng'iewogo gik mitiyo go e puothi koro dok piny ka bech ka mwandu mawagol e piny ka odhi malo tiene ni e uchumi kogerore imbe nitie kaka pesa donjo fuki ng'ato penyo ni to johala ma isi kubedo harassed to chike kamoro sekadh makare aparo ni weche ma otendo gi weche mag public participation wakeluru chike ma jopiny bende chiwe pachgi omiyo amor gi mbade for the first time ok owacho acha ni magi tax measures onyiedho point ka point gimomiyo kele gi ber mokelo chien ka communication has been a big problem iyudo ni kata mana finance bill manowit cha atamalo 80 gi wiye ne ber to ne nitiere suma 15 ji nong'eyo kuma ne rach 2-3 ji wang'eyo wach mar motor vehicle tax to mabeyo mane nitiere nyaka mane konyo japiny mane duoko pek nok wang'eyo thoth mane duoko pek piny gi ema oduog ka koro aparo ni gik moko machalo kaka nitiere yande adhi dala tayudo ka jangware iwane tol nyaka yo mok riembe ndara rach mapok odwarone to iwa tol idwa ni jangware chuli pesa wabed sensible as a leadership as well nitiere taxes moko ma kiki mora ni choko tax county tinye nyaka japiny ma jangware kineno yo kaka chalo ndara rach ma tini iwa tol ndara nikech usuru mogolo nonego bene loso ndara koro ka ndara ok iloso ne ichalo ng'ama juogo ji chiro to chilo lilo dwanyore kamo dwanyore dwa ni service must follow the taxes ma jopiny so aparo ni japiny bedo gi yot mar golo usuru japiny bo mor kata an sama kinyisa ni Esbon chulo usuru kama to ok adhi chaka kao pesa na
nadhi achulo ga askari mabiro rita nikech insecurity nitie. Tiene ka security weche magarita kwe olose amor. Inyisa na chul chief kaka chule mapekni. To bange to onyango gutieno ma atie dalawa. Ok bi bire dhoda ni aleo gi jatuo hospital mia pesa dhi golo. Tiene ka taxes utiyo makare. Ka weche mag school fees gi waloso gi ma onge ng'a biro niya akwama leo gi nyathi nikech ABCD. Lwasi mar timo ala kata dak kobedo maber to japiny bende neno ber chulo osuru. In fact nitiere pinye ma ji chulo osuru madhi kata mana 50 gi wiye. Ng'ato chulo 100,000 to 55 omiyo serikal to omor nango nyathine dhi skul moko chulo fee. Hospital be othiedhore maber. Hospital ko tuo to dhi yudo thieth. Ndara nitie. Gik mang'eny nitie. Koro iyudo ka to kapod idwa dhi chulo for this public social goods to taxes be chulo. Mane momiyo kisemiyo serikal osuru ni to certain social goods koro serikal nyaka neni ochoponi. Mane momiyo ber ka wan gi serikal maneno ni gigo mamiyo pesa bedo fuko japiny. Ahinya we are an agricultural economy. Wane yor pur. Kia Homa Bay County kacha. Onego bedni sani awacho ni ne wakeyo dwe mar 6 abiro. An goduma koganda edero. Mana mas molare ntie kacha. Jokabondo gi rabuon gi. Asepidho pamba sani gi koth mar dwe mar 10 ni. Adwa chako rito, adwa kae dwe mar 11 12 ka. Maka gik Januari tatere sto pamba nyithinda dhi school. Mage dongruok mabiro kelo piny uru shuru mang'eny gi. Mage gik ma would expect kata mana governors wa. Ere kaka jo Busia County osewinjore gi Rivertex Eldoret. Gin gi guaranteed minimum price mar pamba. Koro county timo mana gimno ni aggregation. Ichoko kuom jogi mi japur kodhi. Kise miye kodhi nyise kama odhi kawe ka nitie anything ma odwaro fertilizer kata extension services kato ko gikar keyo ket kama ichoko gi keto sto pamba ka iketo leadership mari kato dhi winjore gi joma timo tich mar loko pamba ne to law mondo kaw gi be imuwi itieko iketo pesa ofuku jopiny kata mana weche mag oduma pur gi. Wadonjo ni dware goduma ibro rego oduma to ministers magibo ka oduma gi dhigo. We don't have that bed an enabler mar ohala. Let farmers group otim kata gino. Megi the incentives. Ncha neno kama jo Murang'a County time mayom. Ne gin gi milk processing factory. Governor okone awera go magi ohala mokadwa timo. Kich minister mar agriculture kuwuok office odhi okawo chak yango. Ibro yware gi jikayem. Okone an gima timo en enabling environment. Adhi winjora gi ng'ama dhi kawo gini madhi process echa. Ibro kawo na jogi pesa gini gi pesa di. Ka en maembe ang'iewe gi pesa di. Bas inyiso jopiny ni maembe oyienu udhi uso kacha pesa makama gidhi kawe. Koro un ang'o modwaro kodhi. Adhi ayiero agrovet me county tete koni un mae chike ma idhi kelnu gik mane kare ma ok dhi wuondo jopur. Adhi miyo jogi kad gikawo kodhi karuka. Kato gipidho gik mowinjore. Ko gik sa keyo ikayo gigi titero kucho. Enable business japiny bedo gi pesa ofuku. Mane kwa bro kelo lokruok e thurwa. Nyaka wa identify priorities kwa mag investment kaka priority mag investment nyaka be okikaka gima mo biro ni waringwa dhika hapana. Ng'i kama in gi competitive advantage. Kinyalo puro pamba Siaya Homa Bay target that. Ka oduma nyalo bedo makare. Bed timano. Ken sunflower kunde moko. Ken sunflower. Dhi winjri gi kembe mag sunflower. Tiko ne bwana. Adwa kelo ni sunflower ma Homa Bay County. Asing timo nonro wanyalo miule sunflower maromo kilo makama. Ere be ubro miyowa. Tu winjuru, tu ndikuru. Tidwogi go bura gi jopur. Ikone an gi chiro mar pam, mar sunflower. Kodhi adwa miyo. Adwa neno no register kaka jopur. In gi yakadi. Unego extension service obenade. Kati guarantee. Koro kichak keto ni ga kai ga korumo te dich ipogo pes school fees. Onge ng'ama mor biro kwa school fees. Me teko mar loso school fees ne. Mano is what leadership is all about. Leadership en yao yo ne jopiny mo konyre kendgi.
Yes. Koro mane kaka japiny dhi bedo gi yot atemo duoko penjo ma ng'ato penjo to ere kaka ng'ama ni piny to dhi winjo pek kata yot. Ibiro yudo yot kaluwore gi magi kata ibiro yudo pek ka in gi telo mok par kaka onego okonyi eneno mana kaka okomi ndara to dwano ywani ojuogi. Eni juoko motema taro. Ni nikech idwa nene ng'ama osolo osuru mang'eny mogik. Osuru nyalo soro ma ichal ng'ama koro nyiedho dhiang' ma koro nyiedho remo iwani nyiedho chak. Ero kamano. Wach mangima mokalo. Akeni tieko penjo go? Aparo ni modonge ni ng'ato penjo ni ere kaka jomjengo nyalo bedo taxed. Aparo ni jomjengo lure gi wuon kambi nitiere kaka already taxes go nitie minimum. Inyalo bedo jamjengo. To ka pesa ni michamo ginene dwe ko tenore gi mjengo ni no okochopo siling 24,000 okonego ibe tax. That is why taxation is pegged. Ma wacho minimum igolo 24 mondo tere 36. Yes. Mondo mi ng'at mana ma dwe achiel ichamo pesa matin 36. Koro okonego chaji usuru. Ma madhi mi ibero gi pesa ofuko mawuotho cha manyayo uchumi cha. Mage paro mambade ndiko ka. Kani ndiko cha kada mane gweng. To pesa lore mane gweng kanyo. Koro mage mamiyo pesa bedo fuko jopiny ok ni ng'anya ichajo nyaka ng'ama ni piny ka. Chajo gi malo kama kato gimino ni tax band cha. Bende onego koro wang'i kaka wayare. Of course kwa nyara dichiel kwa yare to koro ji mang'eny koro bedo gi thuolo magi konyore. Mane kaka igero uchumi. To mondo mi itim mano nyaka ikwongi go kwani gisani achoko pesa makama. Ka timo ma adhi wito pesa di mono nega choki. Ta adhi duoke nade. Kamora adhi duoke gi rido kaka serikal nyiepo mondo mi badhi wa. Ero kamano ahinya. FCPA kwa kaung'isa ni mos na wuda no winjo kolero weche maber ahinya. Polino Ginga wacho ni enabling business environment is sustainable. That's a very brilliant idea. Congratulations to FCPA Hesbon. Hesbon, wach mari mogik. Wach mara mogik en ni amedo jiwo ne jothurwa nyikwa Ramogajwang ni wameduru tiyo matek e yorwa mag ohala but maduong' moloyo wabeduru machiegni gi sirkal ma wan go obed national obed county government mondo migepe mag dongruok obed ni nyalo choponwa nikech nitiere gigo mag dongruok mang'eny makadhore obed kuom chief report magisiko gichiwo kinde ka kinde sami chiwo kodhi mitiyo go weche mag pur nitiere weche machalo kaka indiko jodongo joma nigi ng'ol jomikonyo kagi kacha weche chief ma ayero ka sani Homa Bay County leader registration magi tedhi miyo wabedo ni wanyalo gero kit ngima obed makare. Kao kamano mara en mana kwayo ne nyikwa Ramogajwang Nyasaye metelo negi kendo med gwedho gi koth gi duto gi moro magitimo. Ero kamano nya FCPA Hesbon kuom lero weche gi tenya kwa Ramogajwang mani mokelo e giko matwak Ramogi en twak mager ni winjo gi manyien mabiro konyi kendo ibedo gi ng'eyo kaloro koda paro ma Mheshimiwa John Mbadi nigo ahinya ka lure koda weche mag pek ma sirkal osebedo ka nigo ting nitiere kuomi kaka ja Kenya ting nitiere kuom sirkal ng'ato ka ng'ato o play role male nikech sirkal onge ohala mo loso ohala ma sirkal loso en mi services tembo yude gimoro matin mar mi services go nyakwa Ramogajwang gima duong' en ni pesa kochok to ti kode yo mowinjore mane geno kod gombo mar japiny ka kamano kete manaka Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Mok dola mar kuon bando kod mar ngano yudore e nengo moyweyo kod rapim midwaro e duka mani machiegni kodi. Mak mari sani ni mar mae chuny dala. Sisi ni dola. Unga wa dola kitu shwari.
Mondo ide lweny mare mweri kod feni oyugi ka stetinu mari D star 812 star 784 hash. Mondo ide lweny mare mweri kod feni oyugi ka stetinu mari D star 812 star 784 hash. Dakika pradega boro tok sa dek marukinyi makawuono na ngisi kacha ni Safaricom sani koro kelni yot makende mar yudo kaka dangi donje weche mag mbui. Ng'eyo ni piny sani oyengore ahinya weche mag mbui kedore mbui mang'we ni malo mokalo. Safaricom sani koro yangu ni chenro mabede ber kodi pile ka pile. Wiki kwel nyako na mga juang gin gi packages mopogore 15 Mbps nyocha en siling 2,999. Sani koro giwaro ni wiye gimi discount mar percent 25 tenia ibro yude nego ma siling 2,250 dwe ka dwe. Wan kanyo kod 30 Mbps ma bende enga 4,100. Sani koro ibro yude nego ma siling 3,075 nyako na mga juang ma koro ngiso ni giwaro ni wiye siling 1,025 te. 80 Mbps nego ma siling 6,299 giwaro ni wiye 1,574 koro ibro yude discounted price ma 4,725 kende. 500 Mbps 12,499 koro sani ibro chulo siling 9,775 giwaro ni wiye 3,124 to ne 1,000 Mbps kalo koda ng'we en 20,000 kata kamano giwaro ni wiye siling 5,000 kanyo koro ngiso ni ibro chulo siling 15,000 kende nyakwara mga juang discount mapek ma Safaricom sani koro mi mar atamalo 25 duto te kokalo kuom chenro magin go ma bende ago moniki yie tidonje mane momiyo na wacho kacha ni gini iluongo ni feel good. Ahinya kin jalo ma bende osebedo ka winjo weche mag internet gi eki obeni ohala kata mana odi feels good to upgrade. Inyalo yudo up to 2 times speeds home fiber mari kod Safaricom discounts mapek bende wami kinde ka kinde. Adhula ni kekendo yuti mari mihero kod jotugo seche magitugo kaka pile shabi.com ni kod ber mogundho chikiti mondo mi 411 form emna siling 100 kende yuti siling 100 nono mar betting shabi.com ke siling 49 kende kata mang'eny ne mano mondo ibed jaloch kawuono donje shabi.com ket bet mari yudo loch magi mondo yud siling 100 nono mar tugo pile ka pile e account mari. Odds beyo multibet boost nitie nyaka moinga tamalo 1,000 inyalo golo pesa mane itweyo kanyo ber mathoth nitie mane shabi.com joma tibo ina paga boro okwini go punda opoda kod BCL license number 671. Ka in japur mar niang' daer mar ng'isi ni ka isebedo gi gombo mar tieko buya puothi sani koro wan kanyo kod kwiri manyalo konyi tieko buya puothi. Asebedo ka ng'isi milome mar Velpa DF ahinya ma osebedo ka konyi in bende kaka japur. To kata kamano kawuono bende chaka ng'isi product machielo ma olos kod kamar Arista Life Science kata UPL iluongo ni Kalach 480SL kendo oyot tiyogo. Ing'eni sami ko puodho esa makoro bergo kabisa ni mar kata mana joma puro kata nyak mar lo orito maber ahinya to tieko kit buya duto te inyalo tiyo kode e niang' bang' dweche